Bad migao mochung' ne puonjo jopiny kuom tuoche mag kansa. Kenya National Cancer Institute ogo tach e kaunti ma Samburu mar puonjo jopiny e wi okenge mag geng'o tuo mar kansa. Kane giwuoyo e od thieth maduong' ma Samburu Referral, jokanyo mag thieth okwayo jopiny mondo mi odhi e pim machon mar yango chalgi kaluwore kod tuo mar kansa. Gimedo jiwo jopiny mondo mi okaw okumba mar thieth mar NHIF mondo mi giyud fuong'ruok e kinde ma gimanyo thieth. Bad migao nosingo mar tiyo kanyakla achiel kod tend kaunti ma Samburu mar neno ni jopiny opuonji e wi tuo mar kansa mar jiwo pim kod thieth machon. This is the National Cancer Institute of Kenya. We are a state corporation who deal with matters around cancer in Kenya. So today we are in Samburu County to meet the county health management team to discuss how we can prioritize cancer in Samburu County. In the county of Samburu, we have actually made some steps. One, by training the health workers on the techniques of screening, to impart them with knowledge of screening, and also intensify the health education through the local radio channels and to create awareness. The danger of residents going to alternative means or medication or herbal medication is that they risk actually death.